Machielo, jalup Raila Odinga e laro kom tend piny Kenya gotiko mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party, Martha Wangari Karua. Martha Wangari Karua en okil kamaloka. Yande osebedo jatend migawo mar weche mag chike bende e piny owacho mag piny Kenya. Martha Karua ni bende nyakwar Ramogi ka wang'iyo sigande kopogore gi bedo okil en jalo mosetiyo e piny owacho ma obedo nyaka jatend migawo ma ochung' ne weche mag chike nyakwar Ramogi. Ka wang'iyo ane wang'iyo ane moko kendo kotenore kod weche mag Martha Karua ka nyakwar Ramogi aneno ka mondo wadhi ane nyime koro niendi wang'i nonro mare. Martha Karua nonyuol tarik 22 dwe mar 9 1957. E higa mar 1980 noyudo digri mare e weche mag chike e mbalariany ma UON kata University of Nairobi. E higa mar 1981 ne obedo kaka jayal bura. Kae kama nopuodhe Martha Karua ni koro isetieko tiegruok mari kendo koro inyalo bedo, inyalo donjo e ute mag yalo bura mondo mi ichak yalo bura. Ka wadhi nyime kendo nyakwar Ramogi, wadhi nyime ka kama koro wang'iyo e higa mar 1987 nochako kambi mar okinde miluongo ni Martha Karua and Co Advocates. Kaendi nobedo gi kambi ma kamare ma koro nyalo time tije mag yalo bura kata bedo okil po ni ng'ato nigi ng'ur moro amora kata ywaruok moro amora to ochako koro bedo jalo ma en okil kamaloka. E higa mar 92 nobedo jaod bura mokwongo ma miyo ma Gichugu gotiko mar duond bura mar DP. Kamano notiyo kamano nyaka higa mar 2003 kama nobedo jatend migawo mar pi. Mano Martha Wangari Karua. Ka wadhi nyime nyakwar Ramogi, wang'i ane kendo Martha Karua ne. Higa mar 2005 nobedo jatend migawo mar chike kod ratiro e weche mag chike miluongo ni chike kod katiba. Jatend migawo mar chike kod ratiro, Justice and Legal Affairs. Mano kanyo Martha Wangari Karua. Higa mar 2005. 2009 ne ogwe tawo kowuok e piny owacho mar Kibaki. E higa mar 2013 notemo en bende hape mar laro kom tend piny Kenya gotiko mar duond buche miluongo ni NARC Kenya. E higa mar 2017 nodok mondo mi otem ane laro kom gavana mar kaunti ma Kirinyaga. Kata kamano, ne ok oyudo thuolo mar yudo loch e komno ma Kirinyaga nyakwar Ramogi. Martha Wangari Karua en jalo mosechung' kendo osebedo kaka jalo ma osebedo e siasa kuom thuolo kochakore higa mar 1992. Osebedo e siasa kata obedo ni en achiel kuom jogo ma bende osebedo kaka okinde ma osemulo thuok buche mopogore opogore mochwal e doho mar piny Kenya. Magi mana nonro mag jochung' kata jolup jochung' ariyo ma bende laro kom tend piny Kenya. Ka wachako koda Geoffrey Rigathi Gachagua ma en jalup William Ruto.